Machiegni kendo nyako Ramogi Joan kendero kama na inyako medo kete Ramogi TV okinyi makawuono e twak marwa e chenro mar mbako romo. Gi thuolo ni kapok waduogo watwak kod welo mantiere gode studio adwan wadhi achiel kachiel nyake kaunti ma Mombasa. Wawinja neni to jo Mombasa wacho nango kotudore kod omenda ma sirikal chwalo ne skunde. Watudore kod Joja oko ichiw nade ka intiere kaunti ma Mombasa okinyi makawuono. Nyaka sani skunde moko seyudo omenda mowuok kuom sirikal mamalo. Jopiny e kaunti ma Mombasa wacho nango kotudore kod omenda ma nyaka sani osechwal ne skunde aoko. Ero kama na henya awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa kuma adwani bende jogo manie sekta mar somo e kaunti ma Mombasa kani to wachane ni to weche mag omenda michwalo e sikunde to kod lokruok kata moko kuom lokruoge masani itimo e sekta mag skunde gin ang'o gene magipare kun mage magiparo ni onego bed ni itime lokruok kun mage magiparo onego bed ni dong kamano to gi ber mane magineno kata rach mane mantiere. Antiere ka ndika achiel kuom jogo mantiere e sekta mar weche mag somo e kaunti ma Mombasa. Sudo machiegni nyiswa ne to nyingi en ng'a to lokruoge madhi nyime e sekta mar somo to chutho wach mokwongo wach chwalo omenda e sikunde mag piny owacho. In ang'o madiher wache? Nyinga an Reverend Francis Opana. I'm a stakeholder in the education sector. Daher wacho ni wache chwalo omenda sikunde mag piny owacho to gima da wachi onge. Adwa wuoyo mana generally kaka sekta mar somo chalo. Aneno ka minister wa mar somo Honorable Ezekiel Machogu olando lokruoge madhi timore e penj mogik mar klas 12 KCSE. Gi kora to apuoyo kendo apako piny owacho kuom kelo changes go. Nekech nyithindo nyobedo overburdened for no good reason. To ka the technocrats in the ministry, they have deemed it right mondo changes bila gobi and number one mar support gima serikal osetimo. Makman gima ng'eyo ni mondo mino gik kamo gikeni they have researched and they have analyzed to gi benchmark with the best practices around the world. Nekech ok ne ginyal time ka ok gitimo research. Kowe changes itemo lose changes machal gi magi. Subject changes kech gi offload the bulky jo nyithindo nyo nigi subjects mang'eny kabisa manyo gitimo. But sani giwacho ni wadhi bedo gi only 2 compulsory subjects, languages and mathematics, which is okay. To a new thing. Gima daher wacho en a new thing o gima ber to gima daher wacho mang'eyo ni pod itimo ne nonro. Nekech ka wapuonjo nyithindo ka nie school, be it primary, secondary, university kata wherever they are, the level magintie. The bottom line mar sombgino orume labor market. Okang'eyo ni subjects mogol like ne one called a secondary ne one subjects kaka business studies. Business studies emamiyowa ji kaka human resource manager. Business studies emana miyowa accountants. Business studies emana miyowa economists. Business studies ne miyowa economic researchers. Kapo no goal again, they are not going to be done. Okang'eyo technocrats are going to take care of this. But the changes magitimo in terms of subjects got a support apuoyo kabisa ber mondo mi obed kamano. Tang'eni the mondo mi CBC bobie udikama donje nyaka ne tima na magi. Omiyo gi kora ta support lokruok motimore e secondary school. Kiparo nade kaka achiel kuom jogo mantiere e sekta mar somo wang'eni ndio wach ni koro compulsory subjects ntiere koro kaka ariyogo. Iparo ni ng'ikruok mane nyalo bedo kopo ni onyis japuonjre ni koro in miyier 2 compulsory subjects mondo mi itim mok ni koro iyiero ni gi piny owacho kata migawo mar somo. Ng'ikruok mane manyalo bedo kopo ni ochiw thuolo makamane japuonjre? Ok ing'e ni traditionally migawo mar somo emanyocha gine magi propose ga the subject according to the curriculum. To kata mana sani kaka giwuoyo ni the curriculum is being there. The Kenya Institute of Curriculum Development ang'eni gine ng'wech sani mondo gikel this new curriculum madhi donjo gi the syllabus. Aparo ni japuonjre komi thuolo
mondo yier the subject monyalo mede with the compulsory ones. Bende is good, but they need to be guided. Ket nyaka nyise ni to the labor market, gima temo wacho ni the bottom line of everything we are doing here, rume labor market. Ket kawa we no yier, nyalo dhi yiero gik ma ok dhi chande mbele. Omiyo jopuonj pod nigi tich mondo guide the learners a yiero subject magimede wi the compulsory ones. And another thing maneno, there is the teachers must go back to the colleges for training, fresh training. Nikech ng'eni sani kawa golo subject one gi a secondary one gi specialization. Japuonj manyup and specialized or team education to specialize in history and CRE. Kagi gogolo dhi bedo monge tich. Japuonj moro puonjo geography and business studies emo specialize in. Ka pod nitie changamoto, but ang'eyo ni our technocrats in the ministry gima wacho ni gimbe ging'eyo, and ang'eyo ni kata sama ne gi-release this report to the public, ging'eyo ni such like things are going to come out. These questions are going to be asked by members of the public, especially stakeholders ne dhi penjo. Tang'eni they have put them into consideration. Kech mane en gima nyien koko biro, tang'eni they are working on it. They are going to do something madhiridhisha kila mtu, gidhi keto the ground to be levelized. Yes. Ni intiere sector mar somo lakini intiere secondary to weche mag junior secondary wang'eni kanyo tionge, but in janyuol ang'o minyalo wacho ni kata lokruok mane mineno ka osetimore so far nyaka ne introduction mar junior secondary chakre, bineno ka en gima ose peak kendo odhi maber koso uneno ka ntiere ng'ikruok moro ma pod nitiere? CBC junior secondary school, ing'eni if I remember well, the former Minister for Education, Honorable Amina Mohammed, said something. To gimano wacho no nyo wanene, kakoro biro in reality. Changamoto to nitie, ama kura wuya as a parent, changamoto to nitie, to aparo ni gibedo handled one by one. Oknonyal timra tema maber mubedi successful. Taking off is very difficult in everything. Omiyo kata mana sani changamoto mantiego. I know very well ni the Minister of Education is trying their level best to address them. Ging'eyo junior secondary school poko land. It has not landed. Podo offload. Midhiero mage moko kuom midhiero mineno ka pod nitiere gin kaka mage miparo ni onego ni kawe okang' mar neno ni gichope wang'e? An kaka janyuol gima neno kata ma awinjo ka giywago nyithindo ywago en lack of teachers ma puonjo jo junior secondary school go. Kech taparo ni the government is addressing that. And gima nen theater the serikala is addressing it. Yes. Yes. Mana kakiwinjo janeno mar Ramogi, mana achiel kuom jogo mantiere e sekta mar somo kaunti Mombasa kaendi to chutho od bura manyali kane temo mana leronwa kata ngekonwa matin moko kuom lokruoge motim e sekta mar somo, ber moparo ni ginyalo biro godo to kod rach magintiere kata kuonde moparo ni onego bedni itime lokruok. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko ka intiere kaunti ma Mombasa konwa winjo paro maliw kanyo kowuok kuom japiny ma bende iloso godo ahinya kotudore kod gigo duto ma bende